Koimure nyakorom gajuange no mara enirio makare machigne ahinya chendo en rameny piny Ramogi TV waikoni wech manyien ka bangang no bed kanyo gimbaka kanyakla kod Kennedy Omolo ma en jakom ODM Disability League kata jogo modak kod ng'or. Wadhi ng'iyo ni to be duondgi nitiere nyakorom gajuanga mbaka migoyo mag siasa. Anyati duond burano mar ODM matimore kinde maliet mar siasa osebedo kachwakore pacho ka nyakorom gajuang haka wuone county ma Kisii tulono chako muoch kendo e kinde mane kweth makero sirkal tesre no chopo wenge mag Kisii mara uso agenda mag kata goyo weche gi mag siasa wanyisi kaka no bedo kodwa mbaka lai en aria de kauchiel nono wanti live Facebook Ramogi TV ke imbu mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi tondoche zimeloana yote kokoto tipa mbili majeneza vile tulikuja saa 1:30 tumengangana lakini tumepata kama zingine zimesombwa na maji. Koth mapek machiwe pacho kaos chako kelo midhiero kagwengi mag Migori ola kod pong maraora okelo kethruok mar mwandu. Yathina ni nyuko na ni merwa kati onge ot kama chanda deo kiki ng'ime ki jogo abiro gero ni ot kendo adwa gero ni ot mapok none gweng'ni. Familia marawera manyo kwany ringre apaya Makangundo Road oko sirikal okony nonro matut mar yango gima nyo kelo tho mare. Hinyruok obedo kanyamburko bende wang' bang' tulo muoch e kinde romo mar siasa mar kweth makwedo sirikal kotenegi gi Fred Matiang'i. Machiegni nyakorom gajuang chenro en rameny piny wantiere gi jallo Kolizo Tieno nyinga Lydia Okeyo. Lit kod kuyo kwa kanyuola mar Austin Ogola ma en laktar manyo kwany ringre mare e bath apaya Makangundo Road kowito ngimane kinde machuok kende bang' wuok e tich. Report mar bero mar ringre mare bende okoyudo maler gima okelo tho mar Austin. Jafomara Cynthia Onyango ndiere kod ler. E kar kano ringre ma City Buore Nairobi obedo kuyo kod lit ne anyuola mar Austin Ogola, rawera mayande ka orwako gudu dwe mar 8 higa mokalo bang' yudo lony mar thieth modok korka weche nonro mag laboratory kata laboratory technology. Bang' yudo tich kendo tiyo kuom jumbe 2 kende, Austin ma jahigni 28 nyo kwany ringre e bath apaya Makangundo Road ka owito ngimane kendo dende onge kod ranyisi moro amora mar hinyruok. Mano nyo bedo mana thuolo machuok kende bang' Austin wuok e tich mane obete otieno tulu. Pamela Tieno ma en min Austin e kinde yango ringre mare gi lit mar miyo wacho ni Austin yande kowuoyo godo e wach lo moro manyo dwaro ni orangne wachne mak mana ni kano chopo chieng' Jumapil e kinde mane entie od lamo nyo yudo simo ni Austin okwany ringre mare bath apaya kowito ngimane. Aloso kode chieng' nyongesa kar sa bichi 4 ka madhi 6 emowuoye kode kupenya ni mama to nade kothogo gweng'wa takone ni oyo kawuono to kochwe kaka nyocho chwe tich adek cha nyaka kawuono pok ochako chwe to okona ni to puothwa cha inyalo pure nang'o akoni to dong na sikoni ni odera ko jo ibiro puro no to odera na wuoyo go to odera dwaro pesa. Wadgi Austin Peter Ogola wacho ni nyogi wuoyo midhiambo mangeso kendo Austin ne ni kare magi pango chenro ni gidhi nenore gi owadgi chieng' Jumapil manyo kwanye kotho. Saturday kodhi tich okana dhi tich ko idhi gotieno ni sa ko indhi ti karo wuoyo kiny Sunday kiny nabi odu kono nabi kodu kono obudh matin kane gik nyoro Sunday kako sim to nayudo ka simbe ni off.
Gi chuny mokuyo, min Austin oywago Austin mowacho ni ema ne en geno mar ode kendo nogeno ni dhi loko ngimane bang' chandore kopuonje e mbalariany ka wuon mare wacho ni nyathineno ok en ng'ama tiyo kod yedhe mamero ji madiwach ni ponono ema nokelo tho mare. Ot aonge go, nyathina ni nyukona ni merwa, kati onge ot kama, chanda deo, kik ing'i mek jogo, abiro gero ni ot, kendo adwa gero ni ot mapok none gweng'ni, koro akia kama dwa chomo, ot man go bendo ti. Tim nang'o nyathina, pitara nyathina. Austin osebedo ng'ama onge wach gi ng'ato, ng'ama ng'ato wuoyogo. Bora nong'eyi ok okadhi. Gimoro amora mobilo mnikong'o kiang'o kobil. E nonro marwa, Austin nyowuok e tich e kar thieth ma Umoja 3 kar saa 2 kod dakika 15 kowuotho dok ot machiegni gi kama otie. Kar saa 5 kod dakika 40, obila mag tesend obila ma Molem oyudo simo manyiso gi ni okwany ringre rawera moro e genga paya ma Kangundo kowito ngimane. Bang' chopo kendo yango chal mar ringre mare ma nonro mar obila oyango ni ne onge kod kit adhola moro amora. Ringre mare okaw kendo chwale kar kano ringre ma City. Lipot mar jatim bero oyango ni ringre mar Austin ni kod ranyisi mar buok mar remo e achiel kuom ler madongo, mak mana ni ok en gima duong' manyalo kelo tho. Ka kuom mano, nyirni mag dende moting'o remo, chiemb iye, bath chunye kod nyarogno okaw ma idhi timne nonro matut mar fwenyo kaponi nitie gimachielo manyo kelo tho mare. Anyuola kod osiepe okwayo ler kod adiera ewi nonro mar ng'eyo gima okelo tho mar Austin Ogola. Ang'o manyalo timo ng'ama ngima manie tich ma daktari in a short period within 25 makata some people neno ka en active e Facebook okinyi ko gino okane akwayo ni kaber to nikech sirikal lwedo maduong' onyalo konyowa further investigation. Austin was a good friend of mine, very close friend of mine, and it's so unfortunate tumepoteza Austin kwa njia yenye haiaminiki. An kaka dwa dhi chiemo, kaka dwa dhi puro, aonge geno norumo, daktari onindo. Matin ne seche 24 bang' min Austin wuoyo kod Austin kendo gigoyo mbaka e chal mar puothgi, simo mar tho mare pod kelo penjo mathoth ni to en nade mar ng'atno mane owuok e tich saa 2 okinyi iyudo ka otho saa 6 mar odiechieng', to en ang'o madikel tho mare? Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Mosainyane familia koth mapek ma osebedo kachwe pacho ka osechako kelo midhiere gwenge opogore kinde ma migawo marango chal kor lwasi oyango ni koth biro medo chwe e thoth gwenge ma Thurka. Kaluwore gi koth mapek no, johala e kaunti ya Migori ahinya to mago ma uso but aora ma Migori nochuno moloro welni magi kaluwore gi koth makamano. En koth ma osebedo kachwe thoth gwenge ma pacho ka. Koth mabiro bang' report manogol gi bad migawo marango futo mar kor lwasi mano onyiso ni koth mapek ni ne biro. E kaunti ma Migori, johala noyudo lal kendo wito mwandu kaluwore gi pi oula manokel gi koth mapek manochwe gwengego kendo opong'o aora ma Migori. Nochuno moko kuom weg otende olor ohelni magi kaluwore gi koth mapek no. Mahali tunatengeneza masanduku. Majeneza vile tulikuja saa 1:30 tumeng'ang'ana, lakini tumepata kama zingine zimesombwa na maji. Hasara yenye nimecounter right now ni almost over 200,000. Tools zangu zote za biashara zimeenda na maji, zimeloana yote, kokoto tipa 2 na mchanga tipa 3, wheelbarrow 6 na koreo 7. Zizo zimeenda yote. Pata hasara sana nyingi, vitu zetu zimeharibika, manyumba zimejaa. Ona sasa hizi biashara, vitu zingine zimeenda na maji. Kwa hoteli chakula imeenda, tuko na loans, tuko na watoto tunapeleka shuleni. Sasa tumepata hasara mingi sana. Serikali haone vile wanatukusaidia. Serikali inaweza maliza hiyo soko alafu watu waingie ndani. Cause hapa nje mahali watu wanakaa saizi haikaliki juu ya hii weather. Nochuno bila chungo wuodhe mag nyamburko maluwo lalo maduong' ma Migori nyaka kinde mane pi odok e piny.
Kaluwore gi ruoth ma location Masuna North Goreti Duya, olalo matudo Nyikendo kod Korowai sub-county Masuna East bende pine oywero ma odhi godo. E kaunti ma Narok, chenro mag ohala kod wuoth nochung' bang' oula ywero lalo mani apaya maya Kilgoris kadhi Lolgorian Transmara. Ma en kaluwore ni pi nopong' moamuomo aora Mamogor kaluwore gi koth mapek manochwe e gwengego. Johala gi joriemb nyamburko matiyo gi apayano okwayo piny owacho mondo manyie yore manyalo losgo lalono mapiyo mondo mi gidogi ohelni maggi. E report mar riwruok mar Kenya Red Cross ochwalo e yor ote machuok ne jokenya obed gi ritruok ni mar koth mapek pod biro medo chwe kendo nyalo kelo midhiero mag oula e gwenge mathoth ma pacho kae. Kenya Red Cross bende ojiwo jopiny kik thor kale olalo mag aoche mathoro pong'. Jakom ODM Gladys Wanga koni kweth masani obalo gi duond burano mar ODM kendo othir gi tendo gai mar ODM Oburu Oginga wuondore kendo itiyo kodgi matamo ODM donje sirikal e yiero mabiro. Wanga wacho ni jaod bura ma Embakasi East Babu Owino gi jagoro maduong' manothichi Edwin Sifuna sani ok nyal wuondo jo Kenya ni Oburu ne okete kom e tok chik to gine jogo mabede kuku mar ODM mane nitie kinde mane iyiero Oburu kod kane ochamo maiba ma Mombasa olose kinde mano yawo chiro mar jamni manyakwere e kar chung'od bura ma Karachuonyo. Wanga okoni Oburu ne oyiere yo ratiro. Nikech ng'ato ni kano Uhuru Kenyatta ok dwar ni mondo Jaluo tu gi William Ruto, ok dwar ni ODM oti gi William Ruto. Koro pesa te ochiwo ne joka ene moko mach mantie kani. Kwa luongo bura dwe mar achiel Mombasa, party lido luongo bura owacho ni koro wane 2026 nyaka wang'i kaka party dhi mbele 2027 e yiero. Oluong ji te wadhi kamoro ni vipingo Kilifi kucho. Sifuna biro gi ndege mochopo Mombasa kaito oronwa message ni en ndego yombe to ji osenene ka en Mombasa. Wayalo bura moyalo ni gima koro wadwa timo koluwore gi yiero mabiro higa manyien wadwa ni mondo chama war ODM ochak mbaka gi chama mamoko ma wan go gi para achiel kwachako gi UDA mondo wang'i kaka wanyalo donjo sirikal 2027 nikech kwa donje mbaka to gima wang'iso party leader ni kidonje mbaka en 50-50. Dakika ina par kod ang'wen nyakrom gajuang bang' sa achiel midhiambo chendo en rameny piny erokamano ahinya kuom medo keto Ramogi TV. Ripod no moya kaunti ma Homabay terowa yo mokwongo chendo ni nasingo kawo pachi kacha. Jakiranda Luoch wacho ni tho ng'eny sana otiyo mos ne tho mar Austin wacho ni weche gichopo ne heyo makare. Newton Onjes wacho ni Ramogi TV wacho ni jo Kanyaluo te kawo mos mag goyo mos ne jo Migori ma oula oywero gigegi. Koro jotendwa ma oromo wa gi wach broad based wakwayo mondo gikonygi mondo giyud konyruok. Erokamano. Okil Boniface wacho ni entie namba kodero wachaura Migori ni nyalo tamo wang'i. Wacho ni en wach mosebedo ka chando oganda. Geoffrey Ogutu wacho ni piny orumo Nyasaye mondo ban piny kapok wadhi Singapore. Lewis Wuoda Wasiboda ntira Wasiboda wacho ni weche gichopo ne makare. En bende Florence Aburo wacho ni kijana matin mane pod nigi future gimane olal kamano. Wacho ni lit ahinya mos ne familia. James Jonochieng wacho ni Najimi Nyakwar Dayo ntie got Kojera owinjo weche ge yo makare. No bende ote mar Jona Bongo wacho ni en wuod gema namba Nyokal Kariobangi Market Stall 151 yamunene weche gi manyien. Jopiny orit goyo mbolo giwere gi josiasa mamiyo gi pesa kato gigolo tulo. Wacho no wuoro piny masani otek maratari kato Job Barak wacho ni enti Homabay Town nyal kinyi wacho kanyo ni weche gichopo ne eyo ma owinjore. Audi Kafaya kawuok Kindu Bay wacho sirikal onego chor yepo mag skunde e ndalo gi nyaka koth dog chien. Wayo matin ma en rameny piny kikidhi mabor. Some dreams don't live in headlines. They live in hands that refuse to stop. Every thread, every try, a quiet hope stitched in. Sometimes it just takes a spark.
waiting into beginning. Dreams don't fade. They just need a little help to shine. Zenka. The financial spark igniting your dreams. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isame dhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Machiegni kiro nyakono mgajong chenro en ramany piny wadhi mbele gi weche manyien. Miyo moro machiliel koro nyalo buonjo bang' gerne ot gi chenro mar jiwo mond liete motis ni Women Empowerment mosir gi jagore Migamaita Dr. Raymond Omolo e gwenge ma Luala sub county ma Seme county ma Kisumu. Jafo marwa Carolina Tieno miyo mathoth. Morgi hilo nyo kwako gweng ma Luala sub county ma Seme e nyasi manodhial ne yao ayanga ot manogerne miyo moro machiliel bang' koso kar jot kuom higni mathoth. Miyo no miluongo ni Jacqueline Atieno Ngeso osebedo chiliel kuom higni 12. Olero ni konyruok makamae obiro ne bang' riwruok gi grup mond liete madendore ni Kony Ka, kendo nochwal nyinge ne kamiti mochung' ne gedo ne mond liete bang' timo nonro matut kendo yudo ni oonge ot monyalo jote. Kuom hawi maber, kamiti no nowinjo ywak ne mogero ne ot manyien. Ne ok ang'eyo na nyalo bet gi ot kaka odiochieng' ma kawuono. To en mana ng'wono mar Nyasaye. E ot ka osekelna gik moko, nitie kombe, nitie kitanda. Chiemo matin be nie iye ka. Kane pok ayudo ma ot ne ok ber, nopodho bang' kane chwora osetho. Koro nadak e od dawa. Chenro ni nawinjo kokadho kuom mond liete. Ne join group mar Kony Ka. Koro ema ne giluonga ni gima kama owuok mana fertilizia manyako chopo kama chopeni. Jakomb grup mond liete ma Kony Ka Margaret Okoth bende opwoyo ahinya okang' mar gedo ne chiliel no, mayande ojot mana e od dan mare, kendo nokadhi akwede mathoth ka koro togoyo erokamano ne chenro no misiro gi jagoro mar arita Raymond Omolo kuom gedo ne mond liete. Wagone Raymond Omolo erokamano gi timne gi lange momiyo kawuono chiliel chalo kaka dhako mok chiliel. Nakao Jacqueline mane an gi gruba kaka chiliel. Ne mama mane nindo mane e od damare, yuoche be ne kayo ne ng'iya. Jomoko be ne nene ganena kamano. To wan kaka jokony ka, nwachung' kod motegno mana korka gima nonyalo konyo go nyithindo mar bond ich. Achiel kuom jakanyo mar chenro no to korka kore lero ni mae en okang' mar loko ngima mond liete duto e piny Kenya, kopogore gi Kaluo kende, kendo odhi nyime kolero ni mae en ot mar 5 e sub county ma Seme ma chenro no misiro go Omolo osegero. Jacqueline Ngeso osekawo higni mabuora, higni madhi 12 koonge ot.
and odiochieng' makuono oyudo fungruok maduong' kabisa nikech koro entie gi kama onyalo ni ode, entie gi dala monyalo ngi dalane. En gima duoko geno kabisa ne mond liete mosechae gweng', en gima miyo gi mijing'o, en gima kelo mor nyaka ne nyithindo. Koro nyithindo go nyalo bedo gi kamoro makata ka gia skul to ginyalo nyiso jowetegi ni koro wanyalo dhi nyaka dala. Sani wadhi all over Kenya. Luo kae, I can say confidently ni all the counties waseger at least katin to udi 10. Wik adek mokadho kane wan Reru, kony ka Widows Women Group, Mariwa Widows Women Group, Karanyuongi Widows Women Group, ne gigoyonwa kwayo moro ka moro ni nitiere gin gi rem, gin gi shida, to nwakonyre kodgi, to moko nwageno nwabro chako duogo kendo mondo watim. Koro kawuono ne giduogo mondo gitim kaka ne giwacho. Carolina Tieno, Ramogi TV, Kisumu. Laktache ka thieth ma Coast General Mombasa koro buono mar bago ng'anyo kaluwore gi okang' mane okaw gi duol motelo ne ka thiethno mar chungo e tich jatatije Dr. Iqbal Khandwala e wi gino magikoni yule tich ma en bang' anyuola moro wuok tung' mosuo gi tend ka thiethno magiseo kuom rem timo bero ne jatuogi nikech ne gionge gi omenda mane dwaro magikoni to jatuono nowito ngimane. Jojako ni Giler ka Mombasa. Jopiny e kaunti ma Mombasa ne jowuok oko kendo siro okang' mane board mochung' ne kar thieth ma Coast General okao mar chungo jatatije kar thiethno Iqbal Khandwala. Man en bang' anyuola mosenindo Ali Kibwana seyo tend kar thiethno kuom rem timo bero ne wuodgi mane ohewre nikech onge mar omenda magikoni to ne ochua wito ngimane. Lazima alipe ndio apelekwe theater. Wamemdileisha mpaka amefariki. Sasa hivi tumepoteza mtu na pesa tumelipa. Sisi hatuna imani na mkubwa wa hospitali hii. Huyo Khandwala hatuna imani. Mwanzo mimi nina uchungu sana. Paka imefika kifo cha ndugu yangu. Odiochieng' achiel kende bang' ng'ur makamano, board mar kar thiethno ne ochungo jatatije Iqbal Khandwala, okang' makata kamano ne osegi laktache makoni ne onego sum pache kapok okete thengi. Laktache go koro buono mar bago ng'anyo kadiponi ok biduoke e tich. Huyu daktari mkurugenzi Dr. Khandwala hakupewa nafasi aitwe ama atandike barua aje aseme imekuwaje. We hereby issue a 7-day strike notice commencing on the 24th February tomorrow and lapsing on the midnight of 3rd March should the above concerns not be met. Madaktari wote wako na clinic zao. Wasituletea madaktari, wataka wagome watoke wote, tukuletwe madaktari wapi? In fact wagome kuanzia leo. Wacha ati siku 7 nini? Wagome kuanzia leo, kuletwe madaktari wapi? Moko kuom jopiny Mombasa ne bende opoyo okang' mar keto jatelo no thengi kagikoni chenro mag thieth kosebedo maber e kar thiethno. Kenya mangima hospital ma Coast General kae mainyo ji. Gima ma pesa kilo lazima odiochieng' achiel bigolo siling 3,250. Kikompe gi Kenyatta hospital maduong' Kenya mangima iyudo siling 1,250. To wach machielo be kende thieth mar ka onge malong'o ithiedhi indiko ni yath yath sidhi ng'e oko. King'iyo hospital ma yaw machiegni manjoko yaw machiegni ka. Ilo ni thieth ni mbele moloka. Leo Coast General ilikuwa kama private. Yaani mpaka uwe na malaki ndo uje Coast General. Haiko hivyo. Na mwenyewe President Ruto amesema SHA inalipa serikali pesa nyingi. Kwa hivyo wananchi wakija lazima wapatie huduma. Tunashangaa sana na tunasikitishwa sana. Kwa nini Coast General imekuwa ni death den ya wananchi? Tamwambia President Ruto kwa sani yako haya mambo uyaingilie, hii hospitali ichukuliwe na national government, ndio tuamini hii hospitali itakuwa sawa. Hii hospitali itafungwa ikiwa hakutakuwa na reformation kwenye hii hospitali. Bado dhuluma zitakuwa zinaendelea. Wanawake wengi wananyanyasika, kina mama wakija kujifungua hapa. Mimi mwenyewe nimeshuhudia. Ng'ur mar laktache Mombasa ne bende osir gi riwruok jochiw thieth mane otwak gi jofwamb weche e boma ma Nairobi. Koro wamiyo gi onyo sani ni giduok daktari no e tich immediately, to ho ginyal kochopre ka riudu mar adek to wadhi wene gi hospital no mondo koro gin ma githiedh ji. Wamiyo gi notice mar ng'anyo kawuono ni by tarik 2 dwe mar adek kaponi wach mag daktari pok otieki to hospital obo wene governor, obo wene board, obo wene MPs gi MCS wa Mombasa mondo manage. Kama kweli hii county ajali madaktari wake na watu wake, wangetuletea watu waje tupige kelele huko nje. Huo ni uongozi wa aina gani huo? Sisi si wanasiasa, lakini pia mkituchokoza tuonyesha kwamba tuna haki zetu
na tutazisimamia haki zetu. We shall only cater for emergency services. 2, this is not theatrics. It is a defense of clinical independence, constitutional governance and our safety. Ni wajibu step aside, uchunguzi ufanye. Ukionekana una makosa, moja kwa moja Bwana Kandala uende nyumbani. Hauna makosa sawa, uwezo karudi, lakini ni lazima step aside. Jotuo e kar thieth ni Makos General sani chunygi goyo kibi bang' riwruog laktache lando ni gichano bago ng'anyo e thuolo mar ndalo 7 mabiro kadiponi ok biduoki jatatije e kar thieth ni. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Midhiero obede skul primar Mamoi e boma ma Nakuru bang' tho mar japuonjre ma grade mar 8. Jonyuol no monjo skulno gi ringre japuonjre no ka gigole osiptal ma Nakuru Referral kendo gidwaro ni migiler gimo kelo tho mar nyathino. Jachung weche marwa Ken Muga nigi ler mathoth. En wuodh jonyuol mag jopuonjre skund primar Mamoi e boma ma Nakuru ka gidhiro ringre Moses Joseph ma en japuonjre ma grade mar 8. Giwuotho ka giwuok e osiptal maduong' ma Nakuru Referral achiel kachiel nyaka e skul. Report lero ni japuonjre no nyo tere osiptal kanyo gi jopuonjge, to kata kamano ne onyisgi ni nyo rik chunye osechot. Min-gi to wacho ni japuonjre no nyo rik ngimane ni maber pacho seche mano wuok okinyi kodhi skul. Fika 5 nikaamusha mtoto kawaida, akaanza kujiprepare. Vile alimaliza kujiprepare na mimi nilikuwa ile strong tea ilikuwa imeiva. Si mtoto akafaa mpaka jamba yenye iko na kofia. Huwa kila wakati naendanga kumfungulia gate. Nikamwambia jumfui inanyesha na wewe ndio umefaa manguo ya joto, umefaa mpaka jamba iko na kofia, ende ujifungulie gate. Akaenda akafungua gate, akarudisha kifungu. Akatafuta kaambrela chini ya kiti akapata. Nikamfungulia kwa kaambrela, nikameharibika, akajikinga nayo. Akaniambia mam, bye. Sasa saa 2:45 ndio sasa tunapigiwa simu ati kuja shule. Ni nini? Mtoto amefaint. Nikamwambia sasa alifaint kwa nini? Ati wewe kuja tu. Mimi nikamwambia mama kuja. Mama akakuja. Wakapata hata sasa pelekwa hapo Meti. Wedege mamoko bende koro sundo ni nyaka migi ler malong'o mar gima okelo tho mar nyathino ni Martin School nyori kokomiyo gi report mora motelo ne tho mar Moses. Kasani bende giywak ni ripode magiyudo gin mokikore. Tulionana na yeye jana, hata kulikuwa na shughuli nyingine tulikuwa na yeye. Alikuwa bweli kabisa wa afya. Mtoto alikuwa sawa 100%, hakuna shida alikuwa nayo. There before kuna shida asha experience. Na kidogo akanipigia. Akaniambia unajua Moses leo wakiwa nje wamesimama alianguka chini, kichwa ikagonga floor. Kumpeleka hosi, head teacher akatoka emergency akakuja akatuambia kwamba mtoto amepass. Laktar maduong' mar osiptal ma Nakuru Referral James Waweru oyango ni Moses nyori kosetho e seche manyo ochop kode osiptal. Apisa ma otelo ne chenro mag somo e kaunti ma Nakuru Victoria Mulili to korka kore bende olero ni nonro osechakore mar kunyo matut e wi masira no. Ken Muga, Ramogi TV. Mago mag tuke Nyakoram Gajwang' kwadhi mbele e wechegi mag Rameny Pinya Club mar Gor Mahia nigi lek mar kawo kombe mar Adhula League maduong' pachoka kuom thuolo machielo kanyaka sani tok tugo tuke 21 gi mako thuolo machielo mokwongo gi points 46. Kamachielo Nyakoram Gajwang' campaign mar Kenya matemo yudo loch mare mokwongo tuke mag golf mag Magical Kenya Open norumo odiechieng' manyoro bang' ndalo 4 e alap tuke golf ma Karen Country Club kama jatuke Afrika Milambo Kasi Jarvis nowuok jaloch. Tukego otiyo kaka rapim mar nyalo ma jotuk golf ma Kenya nitiere godo kipimogi kod jotugo mawuok e pinje opogore kendo nyiso kuonde ma jotuk Kenya onego ng'i malong'o ikruok e tuke mamoko machalo kamano. Ewi jotugo 12 manofwayo bendech Kenya, Njoroge Kibogu bende manotugo rounds 4 duto mag tukego kama ne otieke thuolo mar 61 ka johera mag golf pachoka bende nowuok oko e rombgi kapako rwadhgi achiel no.
It means a lot. Even though most of us didn't make it, we're headed in the right direction. It was the first season we had on both tours, Equator and Sunshine. So through this development, I think we'll have a lot of talent coming up. My family, my dad, my girlfriend, and all the others at home, thank you so much for being here. Can we all give Joroge Kabuga a very big round of applause? Club mar Gor Mahia nigi lek mar kawo kombe mar adhula lig maduong' pacho ka kuom thuolo machielo ka nyaka sani tok tugo tuke 21 gi mako thuolo mokwongo gi points 46. Jaloch season mokalo Kenya Police FC pok obedo gi duoko makare lig mara gi thembo athemba kodiochieng' manyoro ne giwuok amodhi mar 0-0 gi club mar APS Bomet. Police nitiere thuolo mar 7 gi points 31 tok tugo tuke 21. FC Leopards mose tugo tuke 20 nitiere thuolo mar 2 points 6 tok Kogalo, Kashabana, Kakamega Homeboys gi Morangasil tiko thuolo 5 mokwongo. Joloch ni lig maduong' higa 2009 Sofapaka yole thuolo mogik kanyaka sani gin gi points 14 points 2 tok Bidco United mantiere thuolo mar 17. Naondoka na mali anajisogezea mbele tu. Anaipiga ndani vivyo hivyo. Inskutiama Junior. Labda ngolikondo mpira ambao unawapa alama. National Police Service Derby, Kenya Police 1 kumradhi Kenya Police bila, APS Bomet bila. Umekuwa nami Beki ya Zebedi Galisa. Ikanye motiketi ya lamo kuongo mara manyipiny aneno kama iko wigo wachoni ramanyipiny chopone umakaro kudunek mar laktar Austin Ogola kendo tiyo mosahinya ni familia mare. Aneno kanyo ote mar Frank Machonne wachoni Ramogi TV ler Mombasa kweth mobalo kod sirikal osiko mana kod blaming game gionge kod agenda kila mara one time Ruto must go wachoni bure kabisa. Aneno bendeshia motho mano kanyo obila onyisa ni entiere kode makara more kaka weche gichopo ne wach tho malaktar no leta hinya Nyasaye okel hocho ne anyola mare kod osiepe mar ariyo sama koro koth chwe pachoka nyaka watang kabisa kiki yor aora mopong nyithindo nyaka warangi kabisa kadhi school kiki yor pima mol kata mauchung warituru ngima mogik wachoni ODM okotegno kaka wanga wache gibed piny mondo gilos pogruok mantie kindgi. Twak mar siasa ne modhi bedogo kanyo Nyakura Mgajwang daka machok kende koya kaka kana singoni ni wantiere kod wendo wa Kennedy Omolo en jakom ODM Disability League kwethno mabende oting'o jogo ma ong'ol wadhi winjo into bi winjo duond yedun bwana mar ODM waseno kaji larore to wakiane gin to gin kanye pok wawinjo ni to gin chung margi ne kanye to bisemi wacho wechegi bende hinywa ko pach gi Nyakura Mgajwang en twak modogo daka mochoke ndeko ya kaume kikini mabor mandra manyipenyo se vijalo kolizo tieno waduogi twak mara manyipenyo kikidhi mabor. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Nipite ndani ya mabawa yako kufika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811*81#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timre marish kamae. Ichlachok duong dot. Obiro donjo tokao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap
mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gima rach kodi en ni onge ng'ata ng'ata piny kama dabedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waye donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Odusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pipo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich 2 saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Maye, manang'o mana nenono? Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage manego bed ni gitimo to gin mage mokowinjore gitim. Chieng' tich 2 juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kako biro nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko be giyudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro ruto lingti. Tudi kodan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yo nero ma adipa. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni strategy kaka ng'ani lockdown. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich 3 saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa
en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyakorom Gajwang' wadonje kidieny mar ariyo mar chenro mar rameny piny twak marwa kuom thuolo mokwongo yiena mondo arwak Kennedy Omolo ma en jakom ODM Disability League kara jogo modak kod ng'ol don burano mar ODM ng'eyo ni pok nwabedo kod rameny piny machiegni ahinya Omolo Mose Nyikwara Gajwang'. Kamano Mose Nyikwara Gajwang' no imre uru kamoro amora ma untie. Achaka goero kamano Ramogi TV kuom rwaka e chenro ni. Machiegni ahinya. Sani waseneno ka siasa gore pacho ka kendo liet mar siasa medo dhi mbele kendo waneno kochwakore to kata kamano pok wawinjo duond jogo mong'ol. Iparo ni igonegi tugoni abathe, igonegi tugoni ang'aya. Lydia, mokwongo erokamano kuom penjoni no, en penjo maber. Wasegombo mondo wayud opportunity, thuolo yani kaka koro mwayudo sani ni, mondo wanyis jopiny kuma joma nigi ng'ol ochung'. En adier man kende ni sama nitie lweny kata e chama, joma nigi ng'ol gi mine gin gi shida. Koro miyo wan e side ma e bath koma nitie gi kwe, kuma onge koko. Nikech wan wa advocate, wa campaign ni wach mar kwe. Koro koma kwe nitie kone koma wantie. Nyaka sane king'iyo to kwe ni kanyo. Ya, ok ma to koro gima nere ratiro ni koma jaduong' Oburu Odinga nitie, pok waneno wach machal kata kaka lawruok, goruok, koro kuro ema waneno ni kwe nitie. Yes. Ma en chung' mari kaka Omolo jakom margi koso ma en chung' ma osebedo piny obedo kod bura ma owacho ni wan wachung' kor Daktari Oburu? Ya, wasebedo piny ka wawacho ni wadwaro koma kwe nitie. Pok giwacho ni gidwaro kod Daktari Oburu kata kod secretary, mani en secretary Edwin Sifuna. Mak mana ni gima gisewacho ni gidwaro koma kwe nitie. To kata un bende ka uneno kaka jo rameny piny uneno ka koma Daktari Oburu nitie e koma nigi kwe. To be useneno ka king'iyo kit siasa magore pacho kae, eno ka ng'wech dhi kone gi kocha. Ere kamikete nywando mar jogo modak kod ng'ol weche gi mag siasa? Biparo ni wasegi kama iparo gi seche miparo weche mag siasa anya to iduon buche opogore opogore? Sana anyalo wuoyo e wach ODM nikech a represent joma ni kod ng'ol e chama mar ODM. Chama mar ODM mane en paro maber manokel gi migosi Raila Amolo Odinga. Kanoneno ka joma ni kod ng'ol ne samoro bedo kod pek sama ji dhie weche mag nomination mag party. Koro oketo mokete katiba ni ng'ama joma ni kod ng'ol nyaka mi percentage margi e alensi, yani county assembly, national government kod senate. Koro aneno ka e kinde duto nyaka ni wach ni bedie katiba, ODM osebedo kendo osetemo kabisa kagi ng'iyo ni higa ka higa bang' higa bich kotim yiero ng'ama ni kod ng'ol nyaka yude county assembly, nyaka yude national assembly kod senate. Koro mi aneno kaka party okwadhi marach. Yes. Ere kaka representation maru chal sani? Sani wan kod Asigi o representwa disability e senate, wan kod mheshimiwa nyinge lal na matin nyoche nobedo kane Mbadi obedo appointed CS nokawe o represent jo disability e national assembly. Then wan kod Madam Ambala mabendo represent wa e county assembly mar Nairobi, that is mano ka wawacho Nairobi. But other counties bende, Siaya wantiego, Kisumu wantiego, Migori wantiego, Homa Bay wantiego.
kamano. Nitie mbaka mithorgo ma bende iyango godo ndara munjo bed ni duond bura luwo. Samoro nitiere paro ranyisi en nitiere bura mobedo Mombasa. Mano odhi to kale weche moko motegno bende nyaka sano osekelo lokruok maduong' duond bura no. Bende inywando e kuku ma loso paro makamagi. Bende untiere gi representation e iye kae. Kabisa Lydia, kata kane ji dhi Mombasa, an achiel kuom jok manodhi Mombasa, an achiel kuom jok mani in Fort Jesus, sama ne weche mani kalego ne nitie, kendo ne wabedo kaka joneno, kendo ne wakwongo wabedo gi forum wa gokinyi gi Mheshimiwa Oburu, Secretary Sifuna, by then waduto nonywandwa iye kanyo, kendo ne giwinjo maoni marwa kapok ne wadhi kalo weche mani tek mani ji okalego. Koro miyo ne wan ok wanyal kwer ni ok ne wan achiel kuom jogo manobede kalokruok gibede. Yes, kaka joma nigi ng'ol. Un bende nungolo pacho. Wan bende ne wagolo pachwa. Yes. To nitiere kuku makoro mar nek. Bende nitiere jomong'ole yaka. Yes, nitie wan gi our chairman national Nixon Kakiri. Yes. Koro nyaka sani nyacho ni ODM oketo mbele dwaro mar jok mong'ol. Yeah, mana nyalo wacho kan go gi jengo. Yes. Sani ko omi thuolo mar dwaro lokruok moro amora oketi duond bura ODM mane nyako tenre kod jogo modak gi ng'ol kata jok mong'ol. Ere gima diher mondo oloki ma sani nyalo neno ka dipo ka nitie dwaro moro mar loke ma samoro chunyi ok moro koso ina kare. Nitie an ka achiel gi jowadwa man kod ng'ol. Iwuoyo kore e logi. Wanyalo wacho ni ing'e ni such nomination sana sana mar party en gima koni kod kedo matek kabisa. Koro wan kaka joma ni kod ng'ol wabedo kod tich matek sana e seche ma dhi nomination. Koro kane pod migosi Raila Amolo Odinga nitie baba, ne wadhi ire kaka joma ng'ol mane wakwaye ni baba sama kori paro nikech migosi Raila Amolo ne ni kod paro kuom joma mine, vijana kod joma nigi ng'ol. Koro ni nyalo yudo ni kata seche moko no opuodho kombe moko kata awards moko to wacho ni ma adwa miyo kijana, ma adwa miyo mama. Koro ni miyo gi direct, yani moriere moko dhi e goruok mar nomination. Koro ne wachiwo kwayowa kaka joma ni kod ng'ol ni sama itimo nomination wan bende miwa kata slots ariyo ma iluongo ni direct ticket. Ok ang'e ni anyalo kete nang'o gi dholuo, lakini mane e language maber mikete gi wache mag party. Ne wakwaye ni mondo miwa direct ticket in 2027 mondo wan bende wadhi wadwar go kombe mondo yierwa gi jopiny. Kik wabed mana ni warito nomination ni ka oseyier ji koro ka wadwaro ni wabed nominated. No winjo pachwa no kendo no yiego. Koro mani gima anyalo kwayo ni kalokruok nyalo bedo e katiba mar ODM kata sama gi jonek wacho wach moro. Wan bende mondo parwa ni sama ji dhi nomination nego wayude slots moko kata ariyo mwanyalo dhi dwaro go kombe kuom jopiny mondo wamed konyo go jowa man kod ng'ol. Yes. Aero statement mogik no mondo med konyo go jogo man kod ng'ol. Ang'eni piny kuche grassroots ging'iyo kaka jok mochung'ne kendo un wang'i un itu malo kanyo. Lokruoge mage madi her mondo keti kata poni bende diwer mar nyisowa koponi ODM nitiere kod chenro moko manyalo konyo ng'ama ng'ol mantiere grassroots level kopogore kod jotelo mane ye kanyo madoro ticket. Samoro nitiere jachama kana jomong'ol ma kang'iyo uto neno ka gima un bende nitie dwaro ma gintiere gono modhuro ma samoro ginya dwaro mondo uchopne gi kare. Yes, Lydia, mano penjo maber. Adwa na wuo okay, sana kaka nikech chama nitie position jok manigo wach ni mai manigo timre, lakini kaka jok kod man kod ng'ol an gima nyalo kwayo sana kuom jogo moyiere leadership sana e ODM, party mar ODM ma wuoke matele. Anyalo kwayo ni sama gichiwo kata gik moko kaka basari, inyalo yudo ni samoro system ichiwego en ma ji opango line. Yudo ni tie ng'ama ni kod ng'ol mok nyalo dhi pango line, to inyalo yudo ni samo oro ng'ato bende kwere na pana wadwaro msasi. Koro samoro oro nyathi, yudo ka nyathi uduogo nono ok oyudo basari. Koro akwayo ni sami chiwo gi kony kaka mar basari, nitie kata kaka kony wawach no biro kata kaka mar chiemo, jok man kod ng'ol nego keti, nego tenge ni gigi kata kaka ODM nego wach ni jowa man yudo
MPs, MCAs, sama uchiwo gigi, nego uteng kata ka en 10% mar basari ni jomong'ol. Koro giyudo ni jomong'ol wabedo gi chenro kendo wang'eyo ni e ward makama wan kod joma nigi ng'ol dhano 200. Ka gin dhano 200 to basari obiro 50, wang'eyo ni joka nyocha oyudo last time, koro jok manyok oyudo gi mondo oyudi. Mondo obed gima luorore to ng'ato ka ng'ato bendo faidika. Yes. King'iyo kit nominations mitimo kata welo mag duond bura mar ODM, thothne iyudo ka ji dhi marom. Iyudo ka samoro ng'ato ng'ol to ng'ato kong'ol to giduto idwane gi campaign machalre. Ma ben paro mosebedo go mar kelo lokruoge moko mondo me gibede kod ber moro ma ginyalo bedo kata fuong'ruok moro minyame gi party kopogre kod piem marom gi jok man gi wenge gi tiendegi gi te tiyudo kiketogi kumoro achiel. Penjo maber Lydia, mak mana ni adwa ni mondo awach kaendi ni gimiluongo ni wich en ye dhano. Joma nigi ng'ol nitie ng'ol ma physical, yani madiendi kamoro tiendi, koro ka nitie gi joma nigi ng'ol mar wich. Koro joma nigi ng'ol mar wich go man gi shida ahinya, lakini wan jogo man kod wigi ma wigi ler, ma pachgi ler, komiwa direct nomination, direct ticket mondo wadhi wakel go kombe. Koro gima tek ga en kaka ikaw ticket. Kanye mawacho koro ng'ame dwa mi samoro un gi jomong'ol 2 idwa mienga. Koro mano to party nitie gik ma ki consider. Ng'ama osebedo loyal e party, ng'ama osetiyo ni party aminga, nikech asma kata bedo ni wan gi ng'ol kamano to watiyo ni party. Kuom ranyisi an e higa mar 2005 ne nitie constituency mani luongo ni Embakasi constituency. Pasadi ogolo constituency 5. An jagoro matin kane wadhi a referendum. Kendo adier ne watiyo mane wadeliver. Koro mago gik factors ming'iyo samidwa mi ng'ato nomination, ng'ani osetiyo ni party marom kama, ng'ani osebedo ni party marom kama, ng'ani osebedo loyal ni party bende marom kama, nikech loyalty bende nyaka wang'i. Nikech inyalo miyo ng'ato nomination makiny kodhi assembly kata e national kata e county to kendo koro ogo kura magolo ng'at mane uyiero oko. Koro loyalty no wang'iyo kaka isebedo e party, wang'iyo bende kaka isetiyo ni party. Koro nyaka be ni imbe nitie gima isetimo ne party kata opone ng'ol. Mana dier. Nyaka be nitie gima isetimo ni party maka koro chungi jomong'ol gi ji 20 nikech e ward kuom ranyisi ok onyal bedo ni en ng'at mane gi ng'ol ng'at achiel. Ibiro yudo ni gin kata ji 20. Koro ka ubedo uketu kanyo to bende wacho ni bende wache gima omiyo nego bed ni wamiyi ticket kata nego bed ni bedo nominated. Lydia wacho, an Kena wacho, ng'ama chielo wacho, kata panel bende biro bet piny to rango na diere gima Lydia wacho cha to beto ni gindhadhu kendo ting'a diera malo ma Kennedy wacho. Koro ng'ano nego mi priority mokwongo. An bende ka koso to iye ok wang', adok medo muna tiyo matek mondo kiny nikech walamo Nyasaye wadaga mihinga. Koro kendo ka yiero machielo chopo koro bende ayudi kasechopo e grade manomiyo Lydia otimang'o oyudo manyokalo cha. Yes. Ntiere gimoro mitime e ODM eno ka nitie youth league moro mar kijende matindo eno ka gigoyo mbaka giwuoyo Siaya bende seche mane ntiere romo makono. Un kaka league mar disability kara jok mong'ol bende untiere gi jomong'ol matindo ma uteo mondo mi bende ukete lai mag telo? Nitie. Chendo chal nade kanyo? Ng'ol ene ka ji te yudo ng'ama tin, yudo ng'ama duong', yudo ng'ama hike nie diere. Mak mana ni joma nigi ng'ol ma pod tindo ng'eny gi ok gibed ma active ahinya e siasa. Nikech ibiro yudo samoro yudo ka en ng'ama nigi ng'ol to pod otin, matiende ni en under e bwo chik mar pod mar janyuol. Koro samoro ng'en nyathina ni pod en e oda ka jogo kendo biro ture maybe for kuom ranyisi tiendi otur, nyathina ni jogo kendo biro dog turo tiende komachielo ni nyathina ni. Koro yudo ka e disability league yudo joma nigi ng'ol matindo tek. Gin jok mosebedo madongo. Nikech wi kaka ji odak, joma nigi ng'ol yudo ka ng'eny gi bedo gi dagi parents aming'a. Nyaka chieng' moro koro yud gimoro ma koro timo maber. Kata yudo ni joma ng'eny bende
paro ga ni ka ng'ato nitie gimoro maber motimo to kunego donje siasa. Oyo ok en kamano. Siasa en tich kaka tich moro amora minyalo tiyo, itimo kata degree, inyalo bedo e siasa, kisomo be ahinya, bende inyalo kidonje siasa nikech siasa be ok mna kisomo ahinya. Koro gigi duto wa balance gi. Koro momiyo do ni joma nigi ng'ol matindo yudo tek sana e siasa molo joma osebedo joma dongo koro kaka wan. Porono intiere ng'ur ma untiere kata ka nitie wach ma ok uyiego un kaka jok mong'ol. Ere yore muluwo maneno ni duond bura owinjo duondu kendo loso wach moro amora ma untiere godo? Mokwongo an kaka jatend joma ong'ol e Nairobi e ODM akwonga dwaro chairman nikech waduto wan leagues, wan gi disability league mar joma ong'ol, wan gi league mar kijende, wan gi league mar mine, koro ka wan gi league miluongo ni mainstream moriwo gi te. Koro kaka wan joma ni e league mar joma nigi ng'ol, wakwongo wadwaro chairman marwa mar mainstream Nairobi County, wabedo kode piny. Wanyise ni marwa kae kuom ranyisi wan gi Mheshimiwa Ladwa ma bende chiko ite kabisa ka nitie wach kendo inyalo go ni simu komako to chiko ite to omiwa appointment. Ka nitie kod wach biuru, kata mana sani wapango kode romo, biuru mondo uketna ne wach no piny mondo watim ang'o, mondo wawinjore. Kotame yudo answer, obende nitie step modhiye machope hierarchy mamalo mar party. To koko timo mano to an bende an gi national chair mara e disability league iluongo ni Nixon Kakiri, anyalo dhire direct ta present ne shida wa mantie kaka joma nigi ng'ol Nairobi, wakoni challenges wa en ma gima bende nyalo konyowa, kata omiyo obendo chikonwa ite, obendo kawo mano utere nek nikech en obede nek. Be un gi thuolo mar ng'ato wuok gi pache owuon? Ang'eyo ni kwan ma pile kata kwan ma kawaida ok nyal nyisowa ni joma ong'ol te oyiere ni koro buru koni ema nigi kwe. Ang'e ni nitie joma ong'ol moko ma sama dwaro margi opogore gi maru. Be nitie thuolo mochiwo mar ng'ato bedo gi paro mopogore? To ka nitie gi paro mopogore, utimo nang'o ka? Lydia, moko gadwa nakoni ni ODM is a democratic party. Democratic matieni en party mantie uhuru ma ng'ato ka ng'ato yiene wacho pache. Mak nani koro ka sami dhi wuoyo kaka koro awuoyo kani, awuoyo kaka chairperson mar disability Nairobi County. Mano koro ing'eni nyaka wuoyo e line mar chama. But ng'ato ka ng'ato yie wacho ne pache. Mane momiyo e demokrasia mane babu kido ni makoro wantie iye. Koro ng'ato ka ng'ato to yie wacho ne pache. Lakini sama koro wadhi golo statement to koro nyaka wabigol statement ma ji duto se yiego ma is in the line gi party. To sama ugomba kanti jok man gi paro mopogore. Nitie jok man gi paro mopogore ma bendo yie. Mana kaka iwacho pile ni minority will have their say, but majority will have their way. Koro mane kaka en. Onge kama diang' kawuondi ni ji kodhi ge bura to ji winjre awinja te 100% mani pacho ani mani ng'eni be kama koro nyaka be nitie gimoro bende ma ok ber ahinya. Nitiere weche ma chik oketo mondo melu kotende gi jok mantiere jok modak gi ng'ol kata jok mong'ol, wach jok mong'ol. Kata mok mana ODM kende. King'iyo duond buche opogore opogore, ang'e ni ja siasa kendo wang'i bendi keto kuonde opogore opogore kwa wuok oko mar ODM matin. King'iyo duond buche amoko, bi paro ni los thuol na jok mong'ol kaka ODM oseloso? Podi, gimomiyo awacho ni podi, ODM mos kuom wacho ma, but set standard. Koro ka waseseto standard to moko gi iwinjo ni others follow. Koro kaka party bende adwa na wachi ni Lydia kapok adhi kanyo. Parties mamoko gi ng'eny gi gibedo formed kato bang' a short period of time tiyudo ka gilal. Koro yudo ka structure ina makoro ODM nigoni ng'eny tin gi manigo. Kata kidhi mos kuom wacho ma, kata kidhi e party wa kaka mar UDA, kidhi dwaro structure ni koro wasetemo kata mondo koro wa interact, wago e mbaka gi jok ma e other parties man kod league miluongo ni disability league. Tiyudo ka koro onge. Koro ing'eni kata ka e representation mar parliament kata e assembly ka ok inyal dhi tete agi ahinya nikech gionge in their structure. Yes.
Koro Konya kasane pok gitiyo malongo. Malongo mi wanyalo wacho ni my structure mar UDA e kuom jogo mong'ol kata Jubilee kata DCP pod kaneno. Pok ayudo. Samoro waluongre meetings to yudo ka other leagues to biro. Kata mana kuom ranyisi kane sama ni Right Honorable the late Prime Minister koro dwani mondo wachak wadonje wayie broad base kata wakil pare wach broad base. An nawuoyo e lo jomong'ol e ODM Nairobi County KICC kane idwaro jok mo other parties ne onge. Koro nyaka sani pok wang'e koda nyo giseloso kata podi. Kane pok idhi e bura makamano bende kuongi luongo jok molo weteu mantiere party mi idwaro pachgi. Ma kendo gine mane gimiya mandate mondo adhi a represent gi. Yes. Isechunga. Isechunga. Isemanyo kom moro. Kom mar jopiny. Masiasa. Podi. Pok amanyo. Kopo ni chunyi dwaro chung kata ng'ato wadu moro dwaro chung king'iyo sani kaka piny chal ere paro madimiye mar manyal dhi konye e wechegi mag siasa. Mana kaka awacho Lydia ni joma ni kod ng'ol gibeye paro gin joma riek kendo gin jok manyalo yudo kom moro amora. Mak mana ni gima nyalo advice emomiyo iwinjo kachako ka kwayo ni na wakwayo migosi Raila Amolo Odinga kapod nongima ni wan bende otengonwa kata nafas mokadek mondo miwago direct ticket in nomination mondo wan bende wadhi wakedi mondo wakel kombe. Lweny matek ahinya kuom jogo man kod ng'ol en such nomination. Nomination en wach matek, ok yo ODM kende e parties te. Nikech inyalo yudo ka nitie kuond moko miwacho ni ng'ani koseyudo ticket mar chama makama to mano en gi 60%. Koro ng'ato ka ng'ato kedo lweny moro amora mondo oyud mana tikedno nikech seche go koyudo ticket to 60% osetimo nadi osesoyo. Koro in ng'ama nigi ng'ol ing'e ni lweny ok ibi nyalo. Koro ka lweny ni ginyalo spare wa lweny no. Kato wayudo direct ticket wanyalo kelo kombe nikech bang' yudo direct ticket mokwongo party bro supporti security wise gi gik mang'eny ma party nyalo chiwo. Koro an gima nyalo advice jok ma jo parties te o kata ODM kende gitenge gimiye jomong'ol direct ticket mondo dhi odwar go kombe. An ga dier ni nitie kuond moko makomi jomong'ol moko makomi ticket an achiel kuomgi tanyalo kelo kom ma bende kendo ma ok mapek to kata ka be ni nomination no bende ok en kar lweny ahinya bende pod anyalo dhi nomination nikech jok mabro yiera such a general election be madino yiera nomination en nani ji bedo ga scared maka ok in na samoro ng'amu chung madwa kedo matek to koro yudo ka jogi otimo nadi oringo to kine ka general election to ji biro en ma systematic ji pango line ng'ato go kura kisetieko to idhi dala. Koro an gima nyalo kwayo parties ni ging'iye jomong'ol e seche mag nomination ma ji odhi e nomination mag parties obed UDA obed ODM obed DCP party moro amora mabro pango mondo chung ji 2027 mani kwayo na manyalo kwayo parties to mani plea marwa kaka joma ni kod ng'ol. Apani mano ka gitimonwa it will be a great honor. Gibro miyowa mano luor makende mwabro kawo ok wabi kawe mayot wabro kawe mapek kendo wabo make sure ni wakelo kombe nikech wan bende kaka joma nigi ng'ol wang'e joma wasegogo siasa wang'e ni ng'ane ni to rig capacity machal kama onya kelo kom wang'e ni ng'ane ni to kata komi ticket to bro kom no bro lal wan bende ok wabi bedo tek mana no chiw ticket wabro miyo ng'ama wang'e ni komi ticket to bro kelo ni chama kom mondo mi koro next time kik gi blame ni ane wamiyo jomong'ol ticket ma direct kombe wago no lalte kamano. Iwuoyo kuom direct tickets manyiso ni samoro komi longo no tiko maching manyalodia. Yes, manyalodia. Omi go to samoro pach jogo ombulu ma ok ong'ol ginyano ni samoro
in kisediaero kaka wacho ni wiche dhano nyiso ni unyalo timo gik ma jomoko bende timo. Kata kamano nitie paro moko ma opogore opogore wanyawacho ni samoro kidhi to weche jomong'ol midhi ng'iyo jomoko gidhi dong'. Paro mane minyalo bedo go mar konyo oganda ma ok ong'ol? Gin agenda mage minyalo bedo go kaka jamany kura ma bende jalno mong'ol nyalo bedo go mana ni en bende lombo jomoko nikech jogo ombulu to kikore nitie jomong'ol gi jomoko ng'ol to samoro jomoko ng'ol odhuro. Gin weche mage munjo bed ni ung'eyo mana ni bende lombo joka oywagi mar lombo chunygi mondo mi gisiru. Mano penjo maber Lydia. Mak mana ni gima adwa ni mondo anyisi jomong'ol tin kendo ok inyal dhi e debe e platform ni an ng'among'ol. Idhi e debe e platform ni gima nie wiyi jothurwa adwa ni omiya ombulu iwacho sera ok en ni ang'ol mano ting'e ni koro ok sera nikech mani biro choko a group of jomong'ol moko ji 50 na maybe in a ward kata ji 3,000 in a constituency ma ok nyal mi ibed mbunge kata ok nyal mi ibed MCA. Koro jogi wadak go jok maonge kod ng'olgi gin osiepewa gin minewa gin yuochewa gin wedewa gin jok mwasetimo go siasa all along miwinjo ka gin samoro giywago jomong'ol gi ni abed ni wach nomination abed mayot wang' ni dine wami ombulu to nomination across the parties o kata ODM kende iwinjo ka oywage DCP iywage UDA iywage Jubilee kamora mora. Koro jogi gin willing gigombo mondo gimiwa ombulu but ok inyal chopo platform nikech kata adiera ma bede nitie machielo en ni sama ji dhi nomination joma dhi nomination tin joma dhi go kura mar nomination. Koro yudo ni nitie jok moluoro ni anto nomination to kadhi yawa koko na luor orito gombulu chieng' motimano mombo igomburu mar general election. Koro ok nwadhi ni waselo wauso mana agenda mar ni jomong'ol wauso agenda ni jogi duto across the board. Jokura te waringo kuomgi wakwayo gi ombulu mana kaka jok maonge kod ng'ol nyalo kwa joma nigi ng'ol kura. Koro ena odhi adhiya kamano. Yes. Koro bedo ni ng'ol ok gima mano ok en tool mani gitiyo en ni waywage ni lweny ma physical cha ok wanyal. Koro emomiyo wakwayo ni jogi search michiwo nomination gimi wada utiko manyalo odia mondo wakel go kom. Yes. Ano mwalimu Benda Mara wacho no yie kodi ahinya jakom wacho ni pachi ler ahinya kendo wacho no yie ni wiche dhano mora ahinya gi twak. Nitiere penjo abende wuok otenre kod kisa mineno sani waseno ka tulo semuoch kuonde mag siasa osechako nenre ka pek chal ka gima osechako bedo. Nitie ngima mose witi jomosetho rawere mose wito ngima gi kora ariyo. King'iyo lwasi mar siasa sani biparo ni un kod thuolo mar bende ringo kit siasa ming'iyo sani ni tango munjo bed ne timo mana ono kele lokruok. Siasa to bende koro asebede amina nadanje siasa e higa mar 97 matiende ni ka jakom loso chama maniluongo ni NDP samoro bedoga kata maliet moloso sama nitie sani ni maliet kabisa. To siasa bende ok dwa chuny mayot ni koro lwasi lich makoro dine gore ngaringa ma ng'ato pondi apana magi gi kaka ananene gi experience gi lony masebedo ge siasa aneno kama to be mana yamo moro matin makalo ma nitie sani ni ok bende ok anene mapek ahinya nikech dawach na ni ODM nikech UDA pok ochako Jubilee pok ochako kiani moko giluongo rango DCP gi pok ochako. Kor lwasi ni kawa wacho to ok nyaka wang'in to en kor lwasi makany en mana i ODM ka to mato be family achiel bende ng'eni ka gin gi bak kini moro matin to mbele kacha wadhi kawa direction dhi beda mayom to ka to be wadhi mana mbele. Koro sani to pod ok anyal wacho ni lwasi rach ahinya mako mana ni ok ber mondo ng'ato wit ngimani. Wan kaka supporters mag party, wan kaka johera mag party, wan kaka jotend party nego watemu mondo wageng' gimoro amora manyalo kelo tho nikech life achiel kowiti ngima achiel kowiti gin ngima mang'eny. Omiyo
an gima nyalo wacho ni jotendwa nikech adier mantie lwasi makoro nitie ni en mana osetimre Kitengela nikech chako otimre Kakamega ok en gima ber nikech be jogi kotho te to koro ibiro telo ni ng'a koro onego watem kabisa mondo wa make sure ni onge ngima mowiti sama wadhi e campaign mora mora kata kani maluongo bucha moro mar siasa matin niga ya aland kwe kabisa niga aland kwe kabisa emominano kaka wan jomong'ol seche moko bedo matek kata kanyo wadhi siaku samoro dhi kaima kod wasi odhi chalo nade koro kok in ng'amo sendhuno dende maber to samoro iwinjo kiluor but pod kiana ni pod lwasi pod inyalo losi lwasi ni ber ma timre sani en kaka dala maduong' ma wuon gi otho dala maduong' ka wuon gi otho ka jaduong' koro onge to nyalego nika nyau yoma nika nyau genya nika to dala bende wuon go nini gi mwandu mang'eny koro jogi ok bi kaka mwandu gi mayot nyaka joka nyalego wach ni gari ni jaduong' nondike nyingwa joka nyau yoma be ni hapana wan to lo manie dharangach cha to konyiso ni okun joka ng'ato ka wang' be pok osepogre ma gik moko bedo settle kendo wadhi mana mbele koro mian gima nyalo kwayo jowa wabeduru gi horruok wan joka ng'ato wabeduru piny gima osekethre malich ahinya onge yes mano gima anyalo wacho koro miyo lwasi to pod ok aneno karach ahinya nikech pod wana iluongo ni en friendly match mpira moro migowa mana mar ajwala ma ei ot cha friendly mangima oselalene Omolo emomiyo winjo ka yuago ni ka wago friendly ok onego wagoye ma koro miyo ng'ato wito ngimane mama moro wito jaode kata miyo moro wito wuode kata jaduong' moro wito nyathine ok ber kata mna ng'atno makawo gimoro kata ni ng'ato omiye gimoro matin mondo koro anemo otarget obi ogoyo onega ok konyi nikech an kasegolo pesa Lydia an ok ago ng'ani ng'ama dhi nege ok en an koro ng'eni sami nekoni ine mineko as a person ok an momiyi pesa cha koro kata ka wach moro nitie to ine ma wach ni biro gine ni kalu chambo luor machopni ken jabondo cha temo miya pesa kago ng'ani mondo kata koro sirikal winji biro kawo time koro en friendly taneno ka gidwa keti ka gima ywaruok moro nitie maduong' an pod ok aneno ywaruok koro jowa bende obed gi horruok sana yudhe jok ma pod tindo wabeduru gibed gi horruok ging'e ni ka ngima owiti to lal chuth ng'at ma samoro idhi geng'oni to pod ngimane dhi mna mbele polise nie bathi aburu niwinjo ka chieng' ma polisi onge to wacho ni ogoko kabisa ni sirikal okomi gi arita kwe maber matiende ni arita kwe mamare ok mamari in ng'ama dhi bakidini ok mamari in ng'ama dwa ting'o opanga mondo tong'go ng'ato koro an akwayo mana jowa madhi e rali wadhi uru mane rali ka wang'eni wadhi winjo wach siasa ok kumi ng'ato naneno ka ji oting'o ludhe gembe kabisa koro ikia ni ji dhi e lweny kata ji dhi e rali Lydia yapani nyeneno ka ludhe gembe uting' malo ma ng'ato ka ng'ato nigi ludhe gembe koro iwaro nto ma rali koso malweny koro mano momiyo wan pod kaka jomong'ol wabedo gi tich matek nikech ing'eni jok man gi tiende gigi to biro ringo to I can tell you ni ka lweny owuok to onge ga ng'ama ng'iyo ni mato ng'ama ong'ol kik goye jomo biro e rali tritu marom mane momiyo samoro wakawo ga back seat wanani weuru jogo dhi e monde lakini gima nyalo kwayo jo ODM family ODM waketuru gini obed ng'wech ma e ot mayot kabisa an mani gima nyalo kwayo nikech lwasi to pod ok aneno marach en ni en friendly match to dhi ahinya michiko nyaka ni wadu dhi turo tiende to pod ng'ani makini nubed gi team achiel ka koro udhi face team madabuong' mani oko cha Ero kaka ne wacho ni samoro kawo back seat to opang rally
owach ni koro mbele kucho dhi kama koro yiero ochuo chieng'. Samoro umbedo her mondo bed kuma josiasa weteu nitiere. Ere gima owinjo ng'at mong'ol kawo mang'i kare kapok odonje weche mag rally? Arita mare winjo bed ni chalo nade? To winjo bed ni ponono ni tulo muoch, backup mane kata chenro mane winjo bed nobedo go mane ni ok obedo kod hinyruok, kaeto bende ochako yudo thuolo mar duogo rally machielo, nyadhi to mane midhiye mogik. Rally to samoro bedo gi koko matin, nikech ji bende biro ma pechgi opogre. Ibiro yudo joma biro komer, ibiro yudo joma biro be ka ni koda gasira nikech koro apingi to in imiye majan. Koro rally to bedo gi koko, mak mana ni samoro dhi e rally kaka jogo mong'ol, nyaka ing'i ni to in e rally ni bet gi kar kanye. Bende ibet kama ka koko moro nyalo wuok to in mstari wa mbele mar kuongo jok madhi, mondo idhi piyo kapok achiedh nadi moro yudi, nikech inyalo pok idonjo e iye misikri kabisa, ma koro mondo mi idog iwuog kanyo miyud space kata minyalo tony go matin bedo matek. Koro wan kaka jomong'ol kidhi e rally, gima nyaka ikwong ing'i, nikech adier mantie wan joma manigi ng'ol ok diang' iwach ni biro bedo gi security no. Mokwongo ionge pesa mar chulo security no. Mar ariyo sirikal bok bi miyi ni koro jomong'ol gi gin koro gidhi e rally koro wamigi security. Koro en in iwuon nyaka ing'i ni to kabiro e rally exit point en kanyi kama nyalo wuok go ka danger nitie. Mano number 1 ming'iyo. Number 2, ng'iya ni to kama ibede no bende nitie jowu moko mong'eyi kaka maybe Lydia koro ng'iya, maka wach moro timre to nyalo wacho ni to ken chani kuma nani, koro nyalo miya protection. Koro gin gik moko ariyo ma jowa mong'ol nego ng'i kabisa kodhi e rally. Rally to nego wadhi, lakini nyaka ing'i ni to kama ibede ni e alwora mibede ni bende nitie jowu moko maka tulo muoch nyalo konyi. Mano number 1. Mar ariyo nyaka ing'i ni to exit kama iwuok go kama inyalo tony go ka tulo muoch en mani. Koro gin gik moko ariyo go ma sama ng'ato dhi e rally nego ng'i maber. Kato mar adek bende en identity, nikech kidhi e rally kuom ranyisi biro chopo sama koro wan duto wan jo ODM, koro irwako law ODM, lakini e toke ka koro goye Lydia madwaro kom ma Dagoretti South, toke ka ogoye Ken Jabondo ma bende dwaro kom ma Dagoretti South. Koro kidhi ka in ng'at Ken Jabondo nyaka ing'i, nyaka ibed gi adier ni jok manie toki gi gin jok ma wuage e tim achiel, nikech ndalo ma siasa ochuo chieng' to bende no nini anina gi law opponent no kende, mano makosa. Koro nyaka ing'i ni to kama ibede bende ibede i jowu. Koro mage gik ma jok man kod ng'ol nego ng'i sama gidhi e rally. Erokamano ahinya. Wach mari mogik kwatieko twak. Wach mara mogik, anyalo mana pod kwayo joodwa ma jo ODM mane en Secretary General gi team ni, anyalo mana makwayogi gi muolo kabisa kaka jo ODM mosebedo. An a member mar ODM kochakre 2005, matiende ni asetieko 20 years in ODM, ma jomoko kuom jok masani nitie gi obiro yuda. Anyalo mana kwagi ni Baba Raila Amolo Odinga nohero kwe, lakini nohero demokrasia. To demokrasia ok dwar go panga. Wabeduru mos, ma pod en lwenjwa kaka, ma pod en tukwa kaka jo ot. Kik wagore ahinya, makini kabro chopo makoro wariwre to ng'ato ka ng'ato neno mana mbala mana tong'o makoro sasa makata kuwa wuondre ni wanyiero to mbala cha to koneno to pod paro ni kuma ni lweny chogoe. Mogik kabisa, ODM nobedo piny Mombasa, kendo anyalo paro kabisa sama kama ni pok function orumo Fort Jesus, Mheshimiwa Sifuna ma seneta ema nochung' kane conduct gimoro amora mane dhi mbele. Koro I believe ni kata gimotimogi gina side so ng'e adiera mar wach ni gini to notimre e yo makare. Makna ni dhano gi lokruok mar pache, be nyalo bedo ni pache olokre to nogo kel mani wi mesa ni Baba, anto kaka nanene ndalo chagi kaka neni sani aneno ka pogruok moro nitie matin. Wabeduru kaka joka ng'ato, walosuru ODM, wan kaka Jaluo. And adwa ni Joluo gi jama ler kabisa. Wan kaka Jaluo
wan baba Raila Amolo Odinga nowewa ODM. To kano luongo wa e ODM, nowachonwa ni wan e ODM until wan e broad base until 2027. Kendo nopenjowa e yo mar kidemokrasia kabisa, ka wan KICC. Ji adi moyie ni mondo wariwre watigi UDA mondo sirikal obed ma stable, mondo wakonyru jatelo nyaka 2027. Apani kata Mheshimiwa Sifuna ne nitie meeting kendo ni mano somo resolution. Koro ana akwayo gi akwaya kaka junior member mar party, angini okoniga advice but anyalo mana kwayo. Let them tone down, wabeduru kaka nyuola, wan oganda achiel, wawachuru dhok achiel. ODM duong' biro accommodate ng'ata ng'ata. Positions ng'eny. Baba nawinjoga kawacho ni dhiang' duong'. ODM duong'. Onge ng'ama nyalo koso space. Their contribution, Mheshimiwa Babu Owino, mahero kabisa, ma very active. Oduoga mos, walosuru party obed motegno. Mane wach manyalo wacho. Rokamana nya jakom, wakoni hai makare kendo duondi no geno chopo ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Mano Kennedy Omuolo Nyakorom Gajwang' chair ODM Disability League, jakom mar jogo mong'ol duond bura mar ODM, ka bende onwatwa kanyo kutenre kod duond jogo mong'ol duond bura no Nyakorom Gajwang' en twak Maria kendo bok wanya chike saindo nikech sai en alore gi kanyo osebedo kanyo gi Kennedy Omuolo. Kaka mano romo kodi kendo ko wik sa deke chendo maro imore rito masani nyinga Lydia. Okay. رمضان ده حياتي رمضان ده حياتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا.